weche gi mag rocho ratiro. Kurga kuomi Victor, ka ntiere iri isewinjo gi ponono kata kisekadhe to mbui magi ma itiyo godo winjo kanya atamalo mopogore opogore mbui mar X kata Twitter machon otelo kanyo kod atamalo 18 iro kanyo bende kaka gilure kar kanyo ka gibiro nyaka nitie maga Telegram, WhatsApp bende nitiere kar ka mane ma itiyo godo mathoth to isewinjo ranyisi kuom mage ma rocho ratiro mag jogo matiyo godo. Ero kamano Cleo. Koro an kaka Victor amban gi sigana matin concerning mbui kai. And mara ndo timore recently ok en gimo timore kata mabor. Aero tiyoga gi Facebook, WhatsApp to koro tanga wach kich ngata to nie WhatsApp ka. Then Twitter bantiere. Then moro adonje recently makoro ato ncho hinya. Mosemiya kata sign mosemiya paro matin. Miluongo ne Telegram. Telegram anatin. Okay, Telegram kai. Jumbe ariyo mokadho chien kai. Ng'ato noro na message e WhatsApp. To message ni otemo ng'isane oro na link ne a click link na donjo go e YouTube monda subscribe video mora dhi do kanyo, then a screenshot adoga urne e WhatsApp, then oro na sling 200. Koro amba timo kamano kaka kumre di ng'anga maisha ma school atimo kamano taduoko ne akukona no. Koro bang' duoko ne to oro na link machielo to link ni otera nyaka e Telegram. Onyisa na dhi kono awuogi ng'a ma dhi yudo kanyo no. Koro natimo kaka jogo dwaro. Then after 30 minutes no oro na 200 cha. Kumre do mor. Ayudo lunch. Koro achini gini en gima diera, awacho ni gini legit. Anya dhi mbele. Koro kada je Telegram ka awuo gi mioni. To nyisa ne nitie kaka gitiyo, iro na video moko kanya watch in the rate of 2 to 5 seconds. Ta screenshot tata ga urune. To pa video ka watch kamano timia sling 30. Koro natimo kamae mochopo sling 300 giwacho ne commission orna. Koro gik makoro ochopo kuma okore video. Koro or mana link moro machielo ne mondo aor pesa siling 2,000. 2,000 ni in the next 10 minutes odugo na gi commission ma siling 600. An bi koro aka nasekaw ni gine gima legit amba time. Aora 2,000 oduogna 2,600. Kumre do mor. Odo ka koro ango sipa moro kena iza kemba temo connect mondo koro watim gini oda chamo pesa. Ochopo sama koro gini sana ora 5,000. Koro kena 2,000 cha. Bang' ora 5,000 I expect ni mondo koro adi siling 6,500. Jogi oluoka na meda 2,500 mondo koro adi 9,000. Amba timo kamana manyo pesa agochi nusipe ga moro na pesa. Atimo gine koro adi 9,000 ni. Wachino kayude. Jogo luoka gino mia stress. For 1 week kata school class no kadhi ke chingene koro aseolo ng'ato pesa. Fadhi bok time goch ne dalane asetimo mistake ama kama gane gimoro timore kama. Koro gino chanda mang'eny. No mi aparo mio kakoracho ni mbui rach. Oinyo ji tiyo kode yore mag wuondo youths. Walungo gine scammers. Iyoro ni gimoto wuondi ne en gima nyakon kelo ni ber to bang' yudo ko dio inyi ma serious. In fact okelo stress. Affect kata yore mag somo. Erokamano ahinya Victor kendo mos ahinya kuom